Regi mbaka kata manasigana motendwe kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Homa Bay kama jatend piny Kenya William Ruto koro singo matiyo gi jotelo mawuok e gwenge duto ma pachoka kaka yo mar chwalo dongruok e piny Kenya. Ruto noloso kano timo limbe e county ma Homa Bay kendo ma en limbe ne mokwongo motimo kaluo kabende nyaka ne yere kaka jatend piny Kenya kata kama nyakoro mgajuang osingo mar Jokenya duto mondo mi oketgi kanyakla. Kar Sadik Ginus mar okinyi, jatend piny Kenya William Ruto ne omolo e kanisa mar Africa Inland Church AIC e boma ma Homa Bay e nyasi mar alam ka en limbe mokwongo ma Ruto timo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya. Bang' nyasi mar alam, jatend piny ne yudo thuolo mar loso ka onyiso jodak e gwenge mag Nyanza mondo kik bed kod kibaji nikech piny owacho mare biro tiyo ne Jokenya te maonge akwede. Mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi, serikali mmechagua ni serikali yenu. Na mimi nimesema nimejitolea, nitawafanyia Wakenya wote kazi. Na tutashirikiana pamoja na viongozi wenu na wale wengine wote. Ruto bende kono biro tiyo kod jotelo te mano yiere gwenge mag Nyanza ka ochakore MCS nyaka governors kaka yore wi jotelo kanyakla. Mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana wote. Nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Jatend piny bende yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare biro timo e county ma Homa Bay kamoting'o nyaka tieko chenro mag dongruok mane piny owacho chakwe county ni to pod okwamo. Tuko na miradi ambazo zimekwama. Tuko na maji na sewage system ya hapa Homa Bay town. Tuko na maji ya Kendu Bay town, tuko na maji ya Sindo, tuko na maji ya Rangwe, tuko na maji ya West Karachonyo, tuko na maji ya Oyugis. Hiyo mpango yote sasa nitafuatilia na viongozi wenu ili tuhakikishe ya kwamba tunatimiza ahadi yetu kwenu. Ndio mambo ya maendeleo ya sehemu hii iweze kutembea kwa njia ya kasi. Vile vile najua ya kwamba tulikuwa na barabara hapa kadhaa, karibu barabara kilomita 200 katika hii Homa Bay ambazo zimekwama mahali na pale. Mimi nataka niwahakikishia kwamba mutanipatia nafasi kidogo nipange mambo ya budget na mambo ya uchumi, alafu nitakuja nikamilishe hizo barabara zote. Osingo duogo e county ma Homa Bay dwe manyien machaka oyanga gedo marudi manengo gi oyueyo e boma ma Homa Bay. Niliwaeleza tutakuwa na mpango mkubwa ya mambo ya housing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafanya kazi. Tulikubaliana katika ile program nilizungumza na nyinyi hapa, tukasema tutajenga nyumba 5,000 hapa Homa Bay County. Na nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo program. Ruto ne oten gi jotelo ma opogore kamoting'o jatend migawo ma oyier ma ochune tudruok Eliudo Walo, gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma, nyawadgi machon ma Migori Zakari Obado, jaod bura ma Ugenya David Ochieng, Dalmas Otieno e kind jotelo mamoko ka jotelo te mane oyier e county ma Homa Bay to ne orem chope limbe ma jatend piny no. I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country from politics which is based around rhetoric, tribes and individuals to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. Yicha wawuotho kwa manyo piny to mama Nyasaye omiyowa to komiyowa wati koro kwa dikore waki them, we don't work with him fanya kazi na yeye kama watu wa Nyanza.
Limbe ma jatend piny Kenya William Ruto timo e kaunti ma Homa Bay e limbe mare mokwongo e gwenge mag Nyanza nyaka ne yiere ka jatend piny Kenya mar abich. Ruto singo ne jodak e gwenge mag Nyanza ni piny owacho mare biro tiyo machiegni maonge kwede e neno ni gwenge mag Nyanza bende obedo kod dongruok kaka gwenge mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.